Ndalo odong mana matin ne nakandala ngwen to jopuonjre mag junior secondary donjo e sikunde. Gidalogo po nitiere jonyuol ma osetieko ikruok ka moko bende ywak ni pod ginie mudho kendo pok giyudo sikunde ma gibiro tere nyithindegi. Judith Omondi miyowa ler mathoth ewi wachno. Jonyuol man kod jopuonjre machako grade mar 7 wuok tich chapni koni kod kocha. Walimo mama Jennifer Nduku janyuol moro e kaunti ma Kisii ma osebedo kod wingni koa kuom skul achiel nyaka moro kuom juma achiel mokalo. Jennifer wuode ne somo e skul ma oyango kaka Bridge mane ok opuodhi mar dhi nyime kod somo mar sekondar ma Dundo. Osebedo kowuotho mar neno ni wuode oyudo skul ma oriwore go chieng' wuok tich. Nimekuwa nikimtafutia shule kwa maana ile shule alikuwa anasomea haikuweza kuhitimu kuweza kukuwa na hiyo class ya grade 7. Na shule ambayo ilikuwa karibu na shule alikuwa anasomea nayo nilipata ambayo ni shule ya serikali nayo haikuweza kuhitimu kuweza kuwa na junior secondary. Kwa hivyo ilibidi nienda nikamtafutie shule ambao ni sio karibu na mahali tunaishi, ni kama kilomita 5 ambao ataweza kupata nafasi mahali pale. Mama Jennifer oyudo lipoto dhiambo makawuono ni owinjo koro dokie skul mane olimo mar kao rangi mar uniform ma owinjo twang ne wuode. Tuliambiwa tukaweze hiyo transition itakuwa ikiendelea, lakini wakaweze kutueleza what are we supposed to, tutaweza kufanya nini hata ikienda kufika Jumatatu au watoto wanatakiwa kuripoti shule. Kwa maana hata ile shule nilienda bado ndio walikuwa wanafikiria juu ya sare za shule, na ndiposa wakaweze kutuambia ni nini itahitajika au watoto wataweza kwenda nayo hiyo siku hiyo ya kufungua shule. St. George's na chiel kuom sikunde mane opuodhi mar rwako jopuonjre mag junior secondary. Kata kamano, jonyuol mane omondo ka mar manyo thuolo na nyithindgi oduok pacho ka bende oboke omuon mar nyisogi ni onge thuolo moro amora mar rwako nyithindo manyien e skundni. Magi gin mana moko kuom chandruoge makoro jonyuol kalie e kinde makoro dong mana ndalo 4 to jopuonjre mag junior secondary chako somo ayanga mar junior secondary. Mzigo kwa wasasi ni kama sasa umesidi. Kwa vitabu tunanunua vitabu na tunanunua uniform mpya. Ilivyoahidi wananchi kwamba ni 100% transition, ihakikishe kwamba wanafunzi wote wako shuleni kwa pay ama kwa karo ikiwa imerudi chini kabisa, lakini kulingana na vile mambo iko sahihi ikienda hivi inamaanisha wenye wataenda mashule ni wale ambao ni wanafunzi wa wale ambao wana kiweza kidogo. Apisa ma ochung'ne weche mag somo e kaunti ma Kisii Pius Ngoma koni gisepuodho skunde 741 madhi chiwo somo mar junior secondary e kaunti no. Kaunti ma Migori to ni kod skunde 700 ma bende dhi chiwo somo mar junior secondary. Skunde mamoko mane ok opuodhi okwa mondo chwal ote ne jonyuol mondo migi krechon. The head teachers have been informed appropriately. They have been given letters for JSS, and also those that are going to be feeder schools have been given letters appropriately. By now the parents are supposed to have been informed and they know where their children will be taking their classes beginning Monday. Ikruoge mamoko kaka mag jopuonj kod buge bende Ngoma koni ichiko ka bende duol mochung'ne loso lai mar somo osechako chwalo buge ne skunde. We have some teachers who are graduate teachers in primary schools and diploma teachers. TSC is for now working on the modalities to transfer some of these teachers to come and cater for these students. Books are being dispatched now from the KICD to our various schools. Kata bed ni thuolo rumo kendo jopuonjre mag junior secondary chako somo wuok tich, thoth jonyuol ma watwa godo oko mar picha odiochieng' makawuono pod ok oikore kendo nie mudho. Ka apisas ma ochung'ne weche mag somo e counties mopogore opogore koro dong' kod ting' mar manyo yore ma ginyalo ketogo jonyuol e ler kotenore kod somo mar junior secondary. Judith Omondi, Ramogi TV.